Oimore nyikora mogi eno kanyase oyino choka chope chendo maro oimore sani saa 3 kero kamana nya kumketera mogi TV ka wantie ka gi Liz Tieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bange buch jopiny wabro go mbaka gi mheshimiwa ma jaod bura ma Nyando mluni Honorable Jared Okelo gimomiyo wadhi kode mbaka na aguch CDF ni aguch NDCDF tiyo nade nikech mokuongo waneno ka Ndindi Nyoro Makiharu ma en achiel kuom jood bura wacho ni koren Kiharu kanyo school fees dhi bedo Sh500 tam ka tam. Wang'eyo ni sirikal nowacho ndalo moko ni school fees onego bed ni bedo 9,000 mak mana chik noduogo lokore mowacho ni school fees ok onego bed ni chule day schools mapacho ka miluongo ni FDSC mano Free Day Secondary Education Program manodonjo ok onego bed ni jonyuol chulo school fees e day schools ma sirikal pacho ka to nitiere kaka gichulo kata seche mowuoyeni wadhi penjo mheshimiwa ni to mana ang'o matimore kanyo to en wuon bende Nyando koro school fees en 1,000 patam gino monego bed ni timore kuonde modong wadhi penjo ni mano to timore nade to aguch CDF ni tiyo nade ma mbaka mwadhi go gi Jared Okelo ma en jaod bura ma Nyando an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar buok ochar pes lagi weche manyien mawane principal ema ko ni beda ka mango mad nyaka chae gi principal no kokudura koro are nyoro to tamre ni mama ol gi dok e skul bedo kenda shida en ang'o e skul en wich Barnett School magod Kwach Secondary Nyatike manyaka sani jopuonjre 3 kende moseyepo e skul mangima Chief Kadiet chief chika nabi ase utanya kamuir tebo manyaso form joma kowo ni pesa ko wisimbe jomoko timaye wan mar jodongo mawuok oko mar kawo pande medore chenro masani koro dhi nyime Alego Usonga yani salary mshahara we have asked you over and over again imagine two things which are basic needs for us insurance comprehensive insurance cover and salaries achiedh nade limbo e sekta mar thieth ahinya pacho ka endi kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth masani buogo sekta no e counties mopogore opogore kamano chaka ni weche manyien ni ogaye mar UDA ma bende en jatend piny Kenya William Ruto koro mi thuolo gi duond burano mar chako lalruok gi duond buche mamoko gi lek mar loso riwruok mag siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027 mande no yangi e romo mar kuku mar tend UDA manobagi kawuono kendo mane ochwoe kom gi William Ruto owuon kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero lalruok gi ODM en achiel kuom weche mano mipek e romono romo mokao seche bura mar kuku mar tend duond bura mar UDA e bura mane ochwoe kom kod ogaye mar duond bura no ma en jatend piny William Ruto e oboke mar Mogi TV ochwoe wang'e oyango ni kuku mar tend duond bura mar UDA ogonyo ogaye mar thuolo mar timo lalruok kod duond buche mag siasa mamoko man kod lek mar loso piny owacho kara nyisi ma onyiedho en duond bura no mar ODM e romo no duond bura mar UDA ochiwo thuolo ne Ruto mondo los kaka duond bura no to kod mano mar ODM biro bedo kod lalruok mar chopo kare twak mar loso riwruok motelo ne yiero romo no oyango chopo kare misi 10 mane ochwe kogno KCC kod Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga e kod jatend piny William Ruto higa mokalo UDA uyiere mar keto e tim lipot mar NADCO mane onyuolo winjruok mar bedo kod piny owacho mar Manywanda lipot masani ni e lwet ute mag od bura 2 mar seneto kod od bura mamalo UDA bende omenyo malach okenge mag tayo yiero kod welo mag jotende kor gwenge e kaka yor tego chamano Walter Nyambaga Ramogi TV Nairobi Wadoga ne chimek siasa ni duond bura mar ODM koro lero ni onge chenro mar riembo jotelo mora manigi paro mopogore ogaye mar duond bura no Dr. Buru Oginga owacho mano kinde mane giromo gi kar jodak ma Kibera kama bure Nairobi ka endi kama ne girome go ganda kawuono jafwambo marwa Eric Owenga nene kanyo Bang' tend ODM ng'ado ni gibiro chako twak gi duond buche mamoko ne ikruok ne yiero ma higa manyien ogaye mar duond burano Dr. Oburu Oginga nolimo Kibera e buore Nairobi ka okang' mokwongo mar chiwo lipot ewi twak manyo gibedo godo e kaunti ma Kilifi kaka jodito. Raila kila wakati alipotoka nje akirudi hapa Kenya message ya kupatia Wakenya wote alikuwa anaanza na hapa Kibera. Raila wakati yoyote
alipokuwa anataka kutangaza kitu muhimu kwa Wakenya, alikuwa anaanza na Kibra hapa. Kwa hivyo Kibra kwa historia yetu ya Kenya ya siasa ni muhimu zaidi. Limbe mar Oburu Kibra obiro seche ma duond burano apaka goyo kaluwore kod koso winjruok makare. Roma Kilifi chieng' wuok tich moko mapisas madito mag ODM nobuono romono. Kata kamano, Oburu wacho ni ok gibi riembo ng'ato ka jogo madwa wuok to tim kamano mana giwegi. Tutajadiliana na vyama vingine kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe. Jodong Luo ma Nairobi nokawo thuolono mar sidho Oburu kaka ogai kendo jatelo mar oganda. Jotelo mag ODM manoyuoro Kamkunji Kibra e dwe achiel oramo ni onge dok chien e dwaro margi mar tiyo gi piny owacho motelo gi jatend piny William Ruto. Yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko line minded, ikianza na chama cha UDA kwa sababu tuko ndani ya broad base. Sisi juzi tumesema party leader aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali. Mwaka wa 2027 tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ogai mar ODM Laktar Oburu olero ni en dwaro mare en ni ODM obed motegno motelo ne yiero ma higa 2027. Sisi ndio chama kubwa Kenya mzima kushinda vyama vingine vyote. Hatuwezi kwenda kwa mesa kuongea na wengine tukiwa wanyonge. Tukiendelea mbele, sasa tutakuwa na chama kwa serikali ambaye sisi pia tutaunda. Kwa serikali ambaye sisi pia tutakuwa na sauti zaidi. Poka kwa jotelo mag ODM bro chako chenro mar limo alwora mopogore turuka kaka matwa kod johera magi oyo kama gibro kawo matwa kod duto moko motelo yiero maduong' ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Kibra, Nairobi County. Riwruog jood bura kadho wadh Nam Chumbi koro ramo ne duond buch ODM nyaka to nywand pachgi winjruok moro amora magichano timo gi duond buche mamoko kitimo ikruok ne yiero mabiro higa mar 2027. Kotelnegi kod jaod bura Likoni Mishi Mboko, jood bura go mane loso Mombasa oramo ne jatend migawo mar mwandu manie lo miloni Hassan Joho nyaka kit ong'ala manyime e twak makamago kaluwore gi maino magingo mweosebedo godo bendo e duond burano. Ikiwa kutakuwa na wale ambao tunaoita Kiingereza technocrats na kuna wale ambao watakuwa ni wanasiasa wa bunge, na hata kama kutakuwa na vitengo vingine, tunasema lazima viongozi wa pwani ama wa pwani wawakilishwe vilivyo. Apart from the discussion of His Excellency the President, any other positions, then the coastal leadership, coastal people should be recognized and awarded what deserves to them, because we are stakeholders and we are seriously going to be stakeholders going forward. The times when tulikuwa tunangojea maembe is long gone. Within ODM, the parties that are going to negotiate for and on behalf of ODM, Ali Hassan Joho must be in that table. And that is not negotiable. The coast has contributed heavily for ODM to be where it is. To negotiate mambo ya 2027, tunataka agenda ya pwani iwakilishe vilivyo. Kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya pwani, especially katika meza ya mazungumzo. Wachare weche mag siasa mondo koro donje ne weche mag somo ni kinde ma jopuonjre mag grade 10 donje sikunde moko kuom sikunde moketi kidieny mar 4 koro ywak kuom leo jopuonjre ka moko kuom gi nyaka kawuono oseyudo mana jopuonjre manok. Sikunde sekondari kaka Kieni, Kasinga e kind mamoko oseyudo matin ne jopuonjre 5 ka Kimwe
to pok oyudo kata japuonjre achiel. Ka moko kuom jonyuol bende koro sani ywak ni gionge omenda mar tero jopuonjre sikundego. Judith Omondi miyowa ler. Okinyi mar odiochieng' mar adek mar donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 e senior sekondar, walimo moko kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Machakos, kendo Kasinga waromo kod japuonjre mobedo mar 4 mariwore kod skundni yare wuok tich mane jopuonjre ochako donje skunde. Nilikuwa nasomea Eluvia Comprehensive School. Nilikuwa nimeitwa at Ngelani High School Boys Boarding. Na kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka in that school, tukaona tukapendelea tukuja hapa Cheni and tumemaliza kuadmitiwa. Skundni japuonj maduong' yango ni ne omi jopuonjre 90 kata bed ni gin kod thuolo mar jopuonjre 150 e klas mar grade mar 10. Kanyaka sani jopuonjre 4 kende ema giseneno. We had a projection of 150 students, 3 streams. The government has placed only 96 students. So we have a deficit of 64. That the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2, 3 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. Japuonjno bende koni, jopuonjre mane omi thuolo mar somo e skundno, gini jopuonjre maya mabor, kendo ok nyalo dhi e skundno kaluwore ni en day school kata skul ma jopuonjre dokie pacho. Students who have been placed to join schools which are C4, like Kasinga Senior School, come from very far from where the school is situated. Kasinga Secondary School is a full day school. My students who have been placed on the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kadhiani, Kangundo, Mwala. Skunde mamoko mawalimo kaka Kieni, mabende en cluster 4 sayudo mana jopuonjre 3, kaki makimwe to kata nda jopuonjre achiel mapoko neno. Jodak malworani man kod jopuonjre koni gionge kod omenda mar chulo mar somo. Watoto kuingia shule ni juu wasasi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Huko tumetoka na fare, kukuja hapa tumekuja na fare. Itabidi turudi na ingine. Na wakati mtoto anakaa nyumbani anaendelea na kupoteza wakati. Thoth skunde gi nyicha osetimo ikruok mar senior sekondar, kendo moko kuom gini kod masinde kaka kompyuta, ka koro gidwaro mondo mi migawo mar somo resgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonjre 3 kende mosechopo e sikul mar Got Kwach Secondary e ward ma Makalda, Kanyarwanda e sub county ma Nyatike nyaka nyocha yaw sikunde juma mokalo ka jokanyo mamoko e sekta mar somo to nitiere kod luoro ni sikundego nyalo dhi podho. Jojuma miwaler. Yo tok yepo mar sikunde pacho kae, mana jopuonjre 3 kuom jopuonje malo 50 mar skul no mar God Kwach e sub kondo ma Nyatike e mochopo e sikul. Jopuonje ma oyawo sikul gi oting'o 2 mantie klas 12 kod 1 mantie klas 11. E kinde limbe mar skul ne wayudo ka onge chenro mar somo malong'o ma dhi nyime ka jopuonje 3 go ne somo mana kendegi, ka jopuonj Sanja ma oriko ne ochopo e sikul no ne oriko yuet e yien kar saa 3 mar okinyi. Sikuni mar God Kwach mano chakre higa mar 2015 nitiere kod gige somo mabeyo kaka klese olos maber kendo ka dirot oket nyaka tiles. Penjo maduong' en ni to chopo nade ma sikuni koro dong' kod jopuonjre 3 kende. Nyo biro kende ka indik pile nyo biro samoro yudo ng'at achiel samogi ma japuonj no principal ema ko ni beda ka mango mad nyaka chae gi principal no koko dura koro are nyoro to tamre ni mama ol gi dok e sikul bedo kenda koro abe aka chwade ni didi bede sikul tama en dala gombo gi chunya matut ni ka obed mana be nikech kaka nyalo tere kuma chiel onge mana ka ng'ate mojola to nyalo dhi. Anapana ne about the first board mane antie waweka form 1 streams 2 to sani tukuro dok ni nyithindo 3 man en dok chien kabisa kaluwore gi bedo ni nyithindo namba mar nyithinde secondary dok piny tam katam
kelo negative attitudes kuom jonyuol gi nyithindo mawuok e primary mar biro somo ka. Wadwaro kawuono ni board mar skundni gi administration owuog oko mondo nyiswa chandruok maduong' man kanyo. Moko jonyuol kod oganda mawuok e alwora mar sikulni ka otelni kod Eli Duro ne olimo sikulni ka gimanyo duoko giomo jopuonjre koro dar e sikulni. Wach mokwongo en performance mar skul ma osedok chien, en dok chien mokadho mar skul kaluwore kod somo man ka kata management. So wan kaka jokar ka wan concerned, wunen juma mar 2 nyaka nyo yaw skul. Nyithindo podo kodonje skul usenyo ni nyithindo 2 kende. The board kata management mar skul podo ko luongo jonyuol motimo bura monyisowa ni shida en ang'o e skul. Ani mwawuoye kane en nega 6 ka skul ni poko yudo kata si. Kendo nyithindo mane biro ka gen nyithindo mofuwo. Nyithindo yudo dika to wamanyo negi skunde kunde moko to gidhi gitimo penj kata manyoro wuok ka manyocho gol manyo timo penji ga mokalo. Achiel nyo yudo B+, achiel ochako yudo C+. Ywak nitie duoko marach e penj maduong' ma skul ni osebedo godo kuom higni maromo 3 mokalo emomiyo jopuonj osebedo ka koro dar kendo dhi skunde mamoko. Kane watimo penji ka in 2021 ne wan over 300 kendo kanyo nwakadho penj. I'm one of the students mano excel well and pursued to campus. Sikundwa ni entie kai sani eri kata ka ubiro nodwa ng'iyo ni to bende nyithindo ka somo ginyalo somo gotieno taya onge. Last year ne wabedo gi meeting ka kod our area MP mane wanyise sida mar skundni. Jonyuol mag sikundni mar Godkwach kod oganda mamoko mane ochako sikundni wach ni lokruok nyalo mana bedo ka sikundni koro tim lokruok e tende ma oting'o jokanyo mag board mar sikulni. Gimomiyo dok chien en ang'o? Administration ok ber mar sikul. Board manitie ok nyal wacho issue mondo gilos sikul obed makare. MC Mamakala Kanyonda Felix okwayo migawo mar somo mondo koro konygi e chero sikulni ka omedo ni en kaka MCA mar skul yudore e ward mare odhi loso bura kod jokanyo duto sekta mar somo mar ng'iyo kaka inyare sikulni. Skul ma jopinye mogero, community mogero kokawo pesa gi tunore chiemo ka igero skundgi to kaso koni koro skul collapse is paining me. So mjumbe call us stakeholders meeting. Luong jonya ticket te, principals te, gi stakeholders te mondo wabed piny mondo ng'ito ang'o ma jonya tikio lak, skunde ma nyatiki olak ma we cannot perform as other schools. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonjre moko 2 manyiri e kar chung' od bura ma Homa Bay Town mane orieny e penj mar grade mar 9 lek margi mar dhi nyime gi somo nyalo gore piny kaluwore gi chan mokwakogi e miechgi. Ali Abich ni oler mar wachni. Dok ni jopuonjre mane otimo penj mag grade 9 ne osechako donjo e skunde mopogore mane oluongogie ne somo mar tam mokwongo, to moko kuom jopuonjrego to pod piny ochamo kod jonyuolgi nikech onge mar school fees kod mwandu mamoko ma ginyalo donjogo e skunde mane oluongogie. E gweng' ma Nyatagwe ka chud bura ma Homa Bay Town, japuonjre Pamela Tieno mane otimo penj e skund primary ma Nyalkinyi kendo yudo points 66 ne oluongi e skund nyiri ma Butere, to kata kamano lek mare mar bedo laktar oneno ka nyalo nimo nikech onge mar school fees. Kana timo grade 9 an gi 66 points kendo natimo pathway mar STEM. Lek mara nene nada pursue career mara in medicine. Koro kana duogo ot to pesa onge. Koro kanyiso mama Tumisa no konyal tera school. Koro bede ot. Saonge. Jok mane wasomogo malde by 12. Nitie jok mochako wasechako donjo school. Ano kanyal donjo school kaluwore gi pesa onge. Kwa kanti ng'at manyalo konyo at the school. Min japuonjre no lene tadhiambo kaachiel kod kwargi wacho ni chan mokwako dalagi osetamogi yudo riekni ma ginyalo terogo Butere Girls kama ne oluonge kane kwa jotelo mopogore kaachiel kod joma chunygi ni thuolo mondo yie oresgi. To nyalo tama kaka ter nyathi skul onge. Naloko to nagora piny, onda manaloko madachuo e lweta nogore piny. Wuon gi bende onge gimoro amora matimo. Koro kaka nobiro mbe chuny nyathi, kaka nyathi ywak ne thage, kaka nowuok nyoro, pok oduogo nyaka sani. Kago simbe ok ayude, nikech ka nobiro to yudo ka nyathi ywak to wacho ni Butere kuma noluonge ne madwa nodhiye.
koro pod amoko gi nyathi masikawa nyathi ni mondo ling' aling'a skul moluonge no bro dhi. Nyakwara ni kaka nene ni piny oyiecha joyodwa. Akwayo ni kaber ayudo jakony moro manyalo konyo nyathi ngech nyathi ywak makoro dwa kata dere na dala. To e gweng' manyal kinye kachud bura ma Homa Bay Town, japuonjre Leticia Tieno ma bende notimo penj mare skul achielno kendo yudo points 64 bende pod okwamo pacho kata bang' yudo gwele skul nyiri ma Kisumu ka okoni lek mare mar bedo medosa nyalo gore buru poni ok oyudo thuolo mar dhi nyime kod chenro mag somo. Tunatimo penj klas 9. Tunagombo dhi skul, janyuol onge kwa. Janyuol onge gima nyalo konyago. Oge gimoro tagombo dhi sikul, ng'ama nyalo ponya dhi sikul. Yuto malong'o aonge go many dang' atere skul noluonge Kisumu Girls. To daher mondo sirikal kata well wishers mantie omakna bad nyathina ni mondo yud kaka nyalo dhi skul. Pek man go tich matiyo malong'o onge, atiyo man hotel to wuon gi pesa nene gi ng'olo ok nyal yudo jua kali mago. Wuon gi nwago kokoto to kidilo no amalo to gore ondini. Japuonj maduong' e skul primar manyal kinyi Charles Odeny wacho ni jopuonjre ariyo go gin e kind jopuonjre manorieny e penj kendo wigi bith kana okwayo joma chunygi ni thuolo mondo yoresgi. Nyithindo moko ne nigi sida ma koni gi kocha kuom donjo e skul to malich ahinya ne an gi nyithindo ariyo mane oluonge e C1 schools to jonyuol gi osebedo ka goma chiemo koni gi koni mondo gidonji. Nyaka sani wan gi chandruok serious an kaka head teacher asawinjo malet kabisa gi wach mag nyithindogi. Koro akwayo kanitiere ng'ama nyalo konyonwa nyithindogi mondo chop lekegi. Magi nyithindo gin nyiri ma very potential, gin very disciplined and still very young to giriek be. E kinde ma jopuonjre manotimo penj mag grade 9 higa mokalo dhi nyime kod donjo grade 10 skunde mopogore manoluongie lek mag jopuonjre ariyo manyiri gieki samoro nyalo ruombore piny kaluwore kod onge mar school fees momi pod gin pacho. Maendi be nyalo duoko chien okenge mosebed kigoyo kod sirikal kaachiel kod migepe mamoko e kaunti ma Homa Bay kaendi e siro som jopuonjre manyiri. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Lek mar nyithindo ariyo go koro dhi rieny kendo bang' gavana ma Homa Bay Excellency Gladys Wanga wacho no dhi chulo negi school fees gi tek. Pamela Tieno to gi Leticia Tieno mondo gidhi e skul boluongi. Pamela Tieno noluonge e skul ma Butere Girls to Leticia Tieno noluonge e skul ma Kisumu Girls. Gavana wacho maber no dhi chulo negi school fees kendo kiny idhi ng'i kaka itero gi e skul mondo lekgi oduoge e yo makare. Wadwoko erokamano ne gavana ma Gladys Wanga, gavana ma Homa Bay motimo mar konyo nyithindo goeko. Koro wadhi e yweyo moro machuok taneno ka ote maru bende osedonjo kae wang'i aneno wacho nang'o kapok wadhi e yweyo machuok no. Aneno ka ntiere mokwongo kaendi en Maogai Philip Ochieng mar Jimo Nyakach, the youngest guy in Africa. Wacho ni Trevor kawuono wan gi kuyo nikech walalo jakwaya mar Ahuma Mama Karen Ojwang Nyakindu. Wakowe chieng' Ngeso Juma ni kotelne kod Rapenya Kwaya Bolo Catholic kotelne kod Father Rogers. Maogai Philip Ochieng mar Jimo Nyakach, the youngest guy in Africa. Almost na Nyakach duto chete Ogai. Makamu wacho ni Trevor Musna party leader Dr. Oburu Oginga wa support mondo chak negotiations gi William Ruto gi party mar UDA mondo walos the next government. Wakwayo jo ODM mondo weketo party leader gi rally mang'eny. It is too early. Mano makamu kelo bene ntiere ka ndio imore Trevor mina gavana Wanga puoch gi pak mondo med konyo nyithindo machando mondo tergi e sikul kendo ichaki mosna Super CS John Badi gi director Roblin Goje ma okelo alwoch Jakiranda. Tiro bene tire ka ndie valentire machielo ka wacho na ng'oni wang'iane piyo koro laka wacho ni fuaye jo Nyakach nyisgini pod wantiere mano koro laka erokamano ahinya. Ne bane tire Collins Obuon men kir mar chokora Kenya mangima wacho ni Trevor ma Collins Obuon kata kir mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wan Nairobi ka ndie mosna mheshimiwa Jared Okelo nyando school fees en 1000 kende patam nje tikauno nyaka chokora moko bende otere sikul mane mpaka mobogo gi Jared Okelo bang' daka moko matin. Wimore Trevor winji maler kan Kabiria wan kod nyamera Lensa Awuor. To en gima let ka jopuonj dhi e sikul mondo puonj nyithindo to giromo gi loka lilo. En wach malet ahinya. Ma Emmanuel ka wuok Kabiria. Aya, oduogo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya.
Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kamano kumketera Mogi TV ka india chiedh nade maduong' limbo e sekta mar thieth ahinya to e kaunti ma Nairobi kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth mosebedo ka chieno sekta no duto e pacho ka india. Lakteche bwo riwruok mar KMPDU sani ng'anyo margi hawo dwe achiel. Riwruok machielo mar jochiw thieth KUKO osebedo kod ng'anyo chakre tarik 23 dwe mokalo ka jolony mag laboratories bende ochomo ng'anyo. Simpro Sokinda mioler. Sekta ma thieth ok en wendo ne ng'anyo ma kinde ka kinde. En wich bar maduong' mosekelo achiedh nade ok ne jotich kende, to nyaka ngima jotuo mamanyo thieth e ute thieth mag sirikal. Riwruok mar lakteche KMPDU bade ma Nairobi manochako ng'anyo margi tarik 18 dwe mokalo kendo pod nie ng'anyo nyaka kawuono, koro dwaro mondo riem jokanye migawo mar thieth Nairobi magiwacho ni oserem winjo ywakgi. Governor, yani salary, mshahara. We have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us. Insurance, comprehensive insurance cover and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Yani wamengangana lazima iwork but imekata kabisa. It's not working at all. Hotel iko jagoro margi Laktar Malindi Chao. Lakteche go ywak ni sirikal county ma Nairobi ok dew ngima ma jochiw thieth kod jotuo. So all we are saying that wananchi wa Nairobi mjue hakuna madaktari hospitali. Na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. So please, we kindly request you to seek medical care somewhere else in these other facilities and around the county. Because for sure, it's going to get worse. Mabiro ikine ma riwruok mar KUKO ma jong'anyo matene bende koro chomo tieko dwe achiel nyaka ne gichak ng'anyo margi tarik 23 ma dwe mar 12 higa mokalo. That the CS continues to refuse to sign the CBA for clinical officers, even though the Treasury, the SRC, and any other constitutional body that is supposed to approve has already approved. So there is no any plausible reason as to why the CS continues to contravene the rights of clinical officers, and that is why we are saying that what is portraying is negligence and impunity. KUKO koro seyo jatend migawo mar thieth Aden Duale kuom thiro chenro mandiko jochiw thieth e bwo UHC yo mongirore ka riwruok mar governors mere gi gwere godo kuom rem keto winjruok makare kod sirikal mamalo. We are here because again
the CS even made it very clear that he doesn't want to sign a CBA for few people. He doesn't want to sign a CBA for few people that he has negotiated for since 8 years ago. Did he know that he was negotiating a CBA for 150 people? And that is very clear, that it is an admission of a system that has failed. We have a council of governors again on the other part that do not want to respond or even implement court orders. But still we continue enjoying our space in the offices. Wach ma osirko jakom mari ruoka Mark Namlo mano Nicholas Odipo mari ruoge bende onego chak ng'anyo e bunda lariyo mabiro. Issues to do with policies are functions of the national government. And it is high time the county governments, the governors, the council of governors realize that they are taking this country to the wrong direction by pronouncing on things that are illegal. They love to follow the law. CBA is a policy document. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro mar kawo pande kod ndikruok kaka joluto ombulu ochopo e odiechieng' mar ariyo kar chung' od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Kaka Steve Biko leronwa, kwan mathoth mar jodongo bende medo nyiedhore e lela kendo gikawo pande ka giyuago midhiero emomiyo gikawo pande ndalogo duto te. E odiechieng' mar ariyo mar kawo pande kar chung' od bura ma Lego Usonga, jopiny nomondo kar romgi mar yudo chenro ni mitimo nono. Ondamo manok kende kiwuok e library malunyu e ward ma Usonga, wayudo Michael Onyango, jaduong' ma jahigni 74 kendo osedak maonge opande chakre higa 1982 mane owito pandene kowuok Nam Chumbi kendo duogo pacho. ID mwanzo nilichukua 71 ile ya blue. Nikakaa nayo nilipokuwa 1982 nilikuwa nikirudi hapo, ninakuja hivi natoka Mombasa narudi, ilipotea ndani ya gari. Sasa kuanzia hapo sichukua ID yoyote. Kuom hignigo duto, Onyango ler ni osetemo manyo pande, to kata kamano pok wuodhe onyuolo lemo kaluwore kod bor mar boma ma Siaya kod nengo mamalo mar kawo pande. Asebedo kaonge pande, asetemo dwaro kuom hignigo te mopande. Ndio chukuru chunyo chile so kum chief kadhiete chief go chiga nabi ase utanya kamuir tembo manyaso form kase jaso form kendo onge gimatire. Moko kuom wede Michael lero ni giseyudo kinde matek mar dak kode ni mar ok nyalo orne omenda e simu ka chudhe moko bende rem ma ok ochwalo ne omenda mosiepe kod wede orone. Osebedo kokali sida makata wuoyo moyarono en mana dhok momosni nikech opande gimoro amora ma kiongogo to kata mana pesa ok nyal kowni. Joma kowoni pesa kowi simbe jomoko timaye to kata mana age ma en gono oromo kawo mondo kawe mondo sirikal omiyega gimatin mar konyruok. Roma tek kabisa. Nkupatio nera gini makonya makona nga pesa. Nera au megena moko manu makor mamani maminwane makonyanga. Alwe kod Paul Kanoti, ruoth morito Usonga location, kwan mathoth mar jodongo Mike Oniang to onge opande kae inyalo tud gi tich mane jodongo gitime bombe maoko, gino manomiyo girem chok pacho mar kawo opande kuom thuolono duto, wach manosir kod jaduong' Wilson Omondi. Masa ne wadhi kuro ka en bunge to watemo mondo mi warwak mwandu ma e pinje mek wagunda, to ne warwako ndalo Moi, warwake Kibaki, waduogo go dala ka. Nitie jodongo manok nyal ndikre e pes jodongo cha nikech ne gionge opande. Koro kaka nichokele machiegni to gol chudo cha omiyo gibiro machiegni emomiyo koro ineno ka ji ng'eny kama mapok oyudo pande. Ka koro sirikal okelo chenro mar kawo pande nono,
Michael Onyango kod jowetene mamoko onyiso mor margi ni mar mae biro reso fukegi kendo konyogi e yudo chenro mag sirikal kaka SHA, omenda jodongo, bedo gi ong'we yamo mar tiyo gi M-Pesa e kind chenro mamoko. Kendo agonu erokamano. Nyasaye omedu. Temuru matek. Umi vijende kipande makikudong kata chien. Hasa usonga to dong chien. Ka chenro mar kawo pande odonjo odiochienge mar 2 kar chung' bura mar Lego Usonga, nono marwa yango ni thoth jodongo kod deme kind higa 70 kod 80 onge opande gweng'ni eri. Mae itudo kod kit tich ma thothgi ne timo e bombe madongo kaka Mombasa kod bombe mamoko, kendo ne ok gidewo duogo pacho mar kawo pande. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Watika nigi weche mag tuke kapok odonje twak ni tim mar Gor Mahia nowuok chien gonde 2-0 moloyo Murang'a Seal gonde 3-2 e tugo mar KPL. Gonde mar Gor nolo gi jotugo Felix Oluoch, Paul Ochuoga kod Ebenezer Asifwa. Gor koro dok e thuolo mokwongo e chung' mar lig ka koro gin gi points 30 bang' tuke 15. Iluwogi e thuolo mar 2 gi AFC Leopards. Kelujo na upasia ufimbo tu. Wanachinja na kutembea. Unapigwa mrefu kutoka Francis Yololo Memusi. Amemzidi kasi Yololo. Francis Yololo. Brighton Unyona. Kata na kwenda kuleta ndani Mustafa Udor. Mustafa! Felix Oluoch. Samuel Kapena ameurusha mrefu. Kwenda kuondoa Michael Owen Pala. Paul Ochuoga! Moja tu. Alfa Chris Onyango. Pasi inapigwa pembeni kwake Paul Ochuoga, yupo onside. Inaletwa ndani huku nafasi kwa Ebenezer. The comeback is complete. Bas wadhi yumo na machuoko dugo to wan gi mheshimiwa Jared Okelo men jaod bura manyando wadhi go mbaka ya good CDF ni ndito tiyo nango embe nyando kocha day school en 1000 tam katam to dindi nyoro maniki haru to koni endo koro maren 100 tam katam mai gima sebedo kacho nyaka kocha to jiwacho ni gino nyalre koro winja ne kuom jomo setime ni to nyalore koso yo titime nango mai mbaka mogo bang daka makute. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective.
This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kamano kuom kitera Ramogi TV kaune wang' sa chenro moro mar buch jopiny wantie ka gi wendo modhial Mheshimiwa Jared Okello men jaod bura manyando. Erokamano anyeko mwesechegi. Igani ageno ni chako maber, go twako igani. Chako maber kendo aduoko erokamano kuom gwela kendo ma e show na mokwongo. TV gi tek e piny mangima. Nikech samoro timo moko gi CNN gini be. Ma e mokwongo. Makwongo time igani. Ome aduoko ni erokamano. Mar ariyo yiena mos oganda Luo duto kuonde ma gintie odhiambo masani kenda senyisa ne piny rito twagni mapek kabisa. To moloyo Nyando constituency mose miya thuolo kuom tielo mar ariyo koro mar tiyo negi. Gin bende ayawo geno imore kendo wadwa winjo penjo ma Trevor nyakwar guoko luoro pesa dwa penja kawuono. Erokamano. Wachakane gi wach mar CDF ni. CDF ni tiyo nang'o mondo miler ne jopiny. Atamalo adi madhi e basari, atamalo adi madhi e chenro mag arita, atamalo adi madhi e chenro mag gedo gi ndara, gik mopogore opogore. Kamano, CDF of course ing'eyo ni nochakore chon higa mar 2003 ka MP ma Mukurweni mandalono maluongo ni Karue notere od bura mokale. Oyudo ka piny mar Zambia ma bende jirande wa to the south nosechako bedo kode. Koro negi kao prototype mar jo Zambia gikelo ka. Kano biro to wajumbe nokale. CDF en atamalo 2.5 mar budget ma audited. Ok ni en budget ma higa ni ememiyowa ma audited. Ting'e ni samoro Auditor General bedo gi chien ahinya kaka sani budget ma audit magisetimo en higni 3 mokalo. Tiende ni en higa mar 2021 ga 2022. Koro ma audited no ema sirkal kawo atamalo 2.5 keto e migawo kata gulu mar CDF mondo kony 290 constituencies. Kinde machon ne CDF timo tije te nikech ne pok wabedo kod devolution. Koro ka devolution nonyuol
ma counties bendo donjo to ne gikawo tije mang'eny machalo mag ngima, health, weche mag pur nodhi, weche mag sports nodhi. Koro iyudo ka CDF nodong' gi weche ma ka ng'eny tadek kata 4 kende. Mokwongo en yore mag gero skunde. Mar ariyo en basari, kaka ne iwacho. Mar adek dang' obed mana weche mag environment. Kato mar ang'wen gi security. Security ne watiyo machiegni gi chiefe, jolup gi DC kaachiel kod police stations. Bende wanyalo timo negi gimoro. Mana e higa mar 2022 kachakore, eka ne wadhi e od bura mwang'ado ni CDF atamalo 40% mar pesa no nyalo dhi ne basari mar puonjo nyithindo. Chon en much lower. Koro kane wakete atamalo 40, nwaneno ni mano koro nyalo tiyo e tije mag chulo fees ne nyithindo. Koro modong' kore ng'wenye nikech kako biro cha te ok no dhi tiyo tich mar office. Wan kod jotich matiyo e migawo mar National Government CDF mabende chulo mana gi pesa no, motelnegi gi Fund Accounts Manager. Pesa no bende ema iyudo ka timo monitoring and evaluation. Ntiere PMCs, Project Management Committees, magi bende kagirado to pesa ni ema gi ngore wang'gi, ema gi ng'iyo. Kaeto nitiere bende madhe mondo dhi otim tijego e skunde, e police stations, ka chief gi mopogore opogore. Nyocha ne watimo sports, to sports ing'eni no tere counties. Koro nwachak wagole, odwoke ne county duto. Emomiyo tinde ok ine ka thoth MPs timo weche mag gwe opera kata ng'wech kata timo drama. Mago tije county. Mago koro tije modhi e counties. Emomiyo ka koro governors ema kendo koro timo gi mang'eny ahinya. Koro mane kaka migawo mar CDF tiyo. CDF en nyapandla mang'ado kuonde ariyo. Ka komiti chotiyo kode maber nikech patron chutho en member of parliament. To joma administer okinyi godhiambo gin komiti motelnegi gi Fund Accounts Manager. Ma constituency ka constituency nigi Funds Accounts Manager. Koro yudo ka seche ma gibagni gi tich to chandruogego te gore kuom MP. Koro ok idogi nikech jomoko mane obedo gi mandate mar timo tijno ok otime yo makare. Ka gitiyo maber nikech in e patron margi, inyalo dok kaka jopiny ohero nikech gineno ka pesa madhi itiyo negi godo e yo makare. Ere kaka in inyalo keto ni koro school fees manyando en 1,000 patam? Chutho, kama ne 1,000 ochakore e Kenya ka ne en Kiharu constituency. Kiharu e kama Ndindi Nyoro, member of parliament, be wan kode ka neno ka gidonje studio manyameru ka. Odonjo Citizens. Gin gosiep na Babu Owino kanyo, gidhi dhum. Koro ene mano ochako wach mar 1,000 ni. Ichulo ne nyathi e school ka school. Koro ka timo nonro, tayudo ni en up to last year ne en chairman mar budget. Koro nitiere migepe moko mag sirkal ma bende tero konyruok ne sikundewa machalo kaka Child Welfare Society of Kenya. Kata Ministry mar Education bende nitiere department matero chiemo ne skunde, to moloyo skunde mag asal, arid and semi-arid lands. Koro kadhi anono most ayudo ni kuonde mane otere pesa kaka chairman mar budget to dhi e migawogo, to migawogo konye tero chiemo e sikundege. Koro nako ni an bende an mana MP Kandindi Nyoro kata ok an chairman mar budget kamano. Migepego dhane matiye, migepego dhane moloso. Nadhi maloso kodgi. Ma kwayogi. Ni kopogore gi Kiharu, Nyando bende is a hardship area. In fact, kanyocho tim reclassification mag hardship areas. Nyando nyocho oketi kaka hardship area. Magima notimore marach ni jomoko noringo dhi e doho mondo chung Nyando gi kuonde mamoko manobedo reclassified mondo kik bed gazetted mondi. Gimomiyo ne giringo nikech nitie kuonde ma koro ni igolo e scheme mar hardship terwako Nyando gini. Koro joma ne imayo ka noringo dhi e doho, koro gino pod ochung kanyo. But that does not remove the fact ni Nyando is a hardship area. Koro kana dhi wuoyo gi jogo to ne gibedo persuaded
kaita wuoyo gosiepna Honorable Mbadi, minister mochung' ne pesa mabe maoro pesa kuondego. Mind bende obedo gi concurrence gi kwayo mane Nyando ni godo. Koro samane wadonje tam mar 3 higa mokalo, kochakore dwe mar 9, to migao noteronwa chiemo Nyando mane wan gi bando moromo, oganda moromo, alayo moromo, michele kaachiel kod mo michido godo. Koro noter e skunde wate 39 mag day schools. Ne okwamiyo mag boarding, nikech boarding betije tek ji chulo te. To koro kane waseyudo chiemo, to nwakoni koro nikech mae lunch program. By the way, kata kanyi neno circular manyo Ministry of Education ogolo. Nyo giwacho niya, sirkal ne day schools chulo 23,000. Of course, en 22 gi 100 moko. But in 23,000. Madhine nyathi ka nyathi. E skunde wa mag day schools. Kaito giketo the second category. Kagi sendiko ni free. En free. Somo mar day schools en free. Nikech pesa modwaro go te, sirkal ogolo 23,000 ne nyathi ka nyathi. Whether odhi ok odhi, mano is a different ball game. Of course, nyo osedhi. Nitie manyo Mbadi ose release manyo osedhi. Manyo minister cha bendo confirm Migosi Ogamba. Koro nwaneno niya, the free secondary education ma government offer ni component machendo en lunch. Koro ne gikelo gimoro kacha ni lunch program. Ema jonyuol chulo. Inyalo paro osiepna Professor Magoha chunye oninde gi kwe. No wacho niya, ka nyathi onge fees mar day school, odhi ochiem dala oduogo som, nikech school en free. Koro gima ji chulo en lunch program. Mae gima dwani ler ne jopiny maber ni day school ten free. En free. Mano sirkal owacho kata kisomo circular manyocha gi release cha. Ma fees monego bed ni gichulo en mana mar chiemo. En mana mar chiemo kende. Koro to mane ma pod nitiere jopuonj madongo moko mane pod muomore kuom jonyuol ma jonyuol pod chulo pesa mang'eny madhi mana 10,000 higa. Ing'eyo, of course chiemo nego ne tek. To budget bende tek. Gimomiyo budget tek, iyudo kaka koro sani bando en siling 140 gorogoro. Samoro kane gitimo budgeting toke kacha ne en 80. Koro iyudo ka variations machak bedoge thago jopuonj. Koro samoro giketo pesa no malo mondo be kata ka budget biro chako medore bang'e to giyudo kaka ginyalo patch up the deficit. To wan kaka Nyando, wan koro wagolo jopuonj e tuo dhok mar ne kia nengo dhi malo, nengo dhi piny. Mano koro ok tije. Mano koro en tija gi Honorable Mbadi manie treasury to gi organization machiwonwa chiemo mabende en migao mar sirkal. Koro wagolo gi e tuo cha mondo kik giwach niya ni nyoro wanyiewo oganda siling 350 gorogoro to wadhi wayudo ka koro en 400. Mano koro ok tije. Mano koro pressure mane maber. Omiyo seche mane wachake tam mar 3 ne watero chiemo go te. To nikech samoro go kwano no odwa chando jopuonje weche mag chiemo, kane sikul iloro jo form 4 dong, to skunde wa mang'eny noyudo ka chiemo oserumo. In fact norumo skunde wa te. Mana achaka top up mondo nyithindo mane dong e skul timo form 4 ka oyud kaka gichiemo. Koro 1,000 ma pod wadwaro ni janyuol ogol e Nyando, nikech asetero chiemo go te. Chiemo matero cha nyoyo ni e iye, michele goganda ni e iye, kuon ni e iye nikech bandi rego. Nitiere michele gi dengu, nitiere kuon gi dengu. Naneno ka Ndindi nyoro nye wacho ni en maro choketo ji gi nyoyo ndalo 3 kaito chele goganda ndalo 3. An aketo ji gi balance diet mi wila ka kidware nikech gigo te akelo gintie. Koro the element madong ka samoro nitiere weche mag chalo nyiewo yien gini. Koro 1,000 ni dhi nyiewo yien nikech jotich to ok dang' iwachna nikech jotich form part of capitation cha. Kineno category manyo jo sirkal ogolo catalog cha, iyudo kondik nyaka joma tiyo kanyo, kia electricity, kia maintenance, mago te koro bedo catered for gi national government. Mane kaka nonego bedi chakre chon koso, nikech nitiere jo wabunge moko ma wacho ni gino ginyal keto mar 1,000 nikech kia BOM teachers moko nitie ma gichulo, jopuonj moko ma gichulo. Omiyo koro ni jonyuol nyaka gol fees. No, ing'eyo kopogore gi Nyando gi Kiharu mang'eyo.
kuonde modong' ji chulo fees te nikech lunch program ni is unique. Ok time kuonde te kata mana wan gi jirendewa mantiere Nyando ma ok yud chiemo no. Koro wan ne apo oseleng'ore. To in Nyando gi Nyakach masika nyiso ji ni nyalo chulo 1,000. Embe dong' onyalo yudo chiemo. Kibedo MP kibedo to nitiere ing'eyo MP wang'eny to migepe gi bende opogore kaka ji wuoyo bende opogore osiepe bende ji bedo go mopogore gin gik ma wuok e budget itimo gi migawo ariyo. Mokwongo en bunge manyaka kal budget, kaeto wan kod treasury command body otele mag issue gi miluongo ni BPS, budgetary policy statement. Koro yudo ka migawo ariyo gi nyaka ti very closely. To kinyal keto bende treasury ni opog chiemo e Kenya mangima ne skunde wa duto, mano ok dhi nyalore. But a few selected areas nyalo yudo. In fact, Nyakach kanye timo reclassification mag hardship areas, Nyakach nyodong. Meaning ni en ko present problem ne to winjore nikech gin bende gin gi tabu machal gi Nyando nego. In fact, ing'e Sangoro Tagenika. Seche ma oulo muomowa Nyando ka. Tiyudo ka jo Sango ka bendo dara chuth gi bende gina gi problem mag ringo gi dhi evacuation camps. Koro budget ma nyo treasury osegolo monyiew chiemo ka modhi nyaka Nyando ema koro translate ni jonyuol ma Nyando nyaka koro chul mana 1,000 kende. Ki wacho weche mag BOM teachers. Adier nitiere shortages mang'eny e skundewa. To tich mar ndiko jopuonj en tich monego bed mar Teacher Service Commission. Mane momiyo migawo no nobedo created. Jo Teacher Service Commission ichulo gi sirkal. Omiyo kuonde ma wasebedo gi shortages kata kawuono narado gi CEO mar TSC Madam Mitei. Ni ofise kawuono. An gi skunde ga moko ma nyasa yudo kwayogi ni jopuonj tin. Tero ne kwayono mondo or na jopuonj mondo kanyo nitiere burden mar jopuonj monde gi board madhi chando ji galufu cha. Gin koro wagolgi kata sirkal yo confirm nwagi minewa gi barupe mag TSC. Koro gibed ni chulo gi TSC tok ni thago jonyuol kendo manyo osebedo gi ting' mayot mar alufu. Gimomiyo aketi alufu osiepna Trevor, dhier makaluo en dhier motimo pedni kuom higni mang'eny. Ogo tach kacha. Makiweyo ni jothurwa ochula 13,000 nikech nyaneno schools madhi chule te chula 13,500. Ng'ato nigi nyithindo 3-4 e skundewa mag deika tich bo onge go. To en ochulo siling 13,500 ne nyathi ka nyathi. Nyithindogo we sikul. Oriweye na achiel emodhiyo modong' odhi e nam odhi olupi kata odhi ogo lam. At the end of the day, somo mar nyathi ema important. Waket somo bed affordable ne ji te mondo nyithindo bed e school. Jomoko wacho nania ni donge compromise quality mar education. Ng'ama no wacho ni pesa ema keto quality mar education dhi malo. An awuon kaka MP ane magero schools. Agero negi laboratories, agero classrooms, aloko roofs te mane obedo maricho ka. Agero new classes, agero libraries. Mano tija mar gero infrastructure. Kasi chiwo infrastructure chaka adhi ahead makelo chiemo mondo nyithindo ochieme school. By the way, wacho ni dhier makaluo nitie nyithindo moko makaka ochiemo e school ne. Kinye kochako dok chiemo kendo mana e school. Nyiso ni dala ni marach. Mano situation makikete ng'ato no chula 13,500 ok gedhi nyalo. Koro kwa we wuondo. So chiemo ni en mila achiel mana lunch cha. En mana lunch. En lunch no ema important. Be ma sirkal be luongo ni lunch program. Nikech sirkal ne expect ni isebilo breakfast dala kaito wang'e chamo dinner kendo dala. Koro lunch program ni. Kuonde moko winjo ni nitiere an element of resistance. Ni jomoko wacho ni na lufu no ok nyalre. Ji wacho gino mang'eny gara mana Nyakach kucho kinyiso ji to ji giso ni gino ok nyalre. Asebedo gi meeting gi principals mag Nyando constituency ding'wen. Move around Nyando more than 5 times ka explain negi gimomiyo siling alufu no ema koro nyaka gichul kendo dhi nyalore. Ka ng'ato orwako siasa
to koro wabiro deal kode kisiasa. Koro wake siasa. Tok daher ne ng'ato go siasa gi nyathi mapok ochopo e higa mar go ombulu. Ka in koda ge problem to biya ki in wadil nikech wan gi ID wate. To we kete nyathi madwa no som kaluwore gi dhier man thurgi ni mondo mi idwa tiyo godo ni idwa tamo jonyuol ke wuoyo gi jopuonj moko manyo suppliers mag chiemo madhi e sikunde koro ing'ado market cha. Koro ni idwa tiyo gi mano to hoodwink jopuonj kata idwa insight jonyuol to jonyuol ga dendo dhire gine magidhi thagore gine ma nyithindgi ok dhi somo. Gimomiyo wan kod studio ka osiepna en nikech ne wadhi sikul. In isoma Ndeng'o, an asoma Wasi. To koro wan e studio ka, in ondiki ka, an abiro puonjo jopiny wach ka. Dine wawek wiyudo opportunities mane jonyuol struggle moterowa ka. De waonge ka. De ok itie Ramogi di koro kan MP Manyando. Of course MP te nyalo chodh ng'ata ng'ata nikech education standards ne giduoko piny. Un ok dwaru gi degree. Chon ne idwaro to ka Kibaki nodonje telo to jo mane Kibaki ng'eny godo ndalo cha ne gina mochok. Sani dwaro mana ID kende. Idwaro mana ID kende ka tibedo MP. Governor ka gi deputy governor to kanyo to pod giredo idwaro degree. President gi deputy kanyo to pod oredi idwaro degree. But that notwithstanding, education is key. Gima biro miyo nyathini radi gi nyathi Ruto magego mbaka e mesa ka gichiemo en nitie gimoro gi mana education. Nikech Ruto ok budwayo. Nyaro Ruto cha be ok nyath kwar dani. Koro education ni emomiyo atimo sinani. I would rather fail e gik moko te nyando mabe ok anyal fail nikech poka fail. But education ni to nyaka wa succeed. And by the way, ayudo results mag jo form 4 manyo otieko. Interestingly, ni day schools ga kendo nigi mean scores mamalo moloyo boarding schools. You would have expected ni jo boarding makore wacho ni chulo pesa mang'eny ka. If money is anything to go by, kidwa ng'eyo quality of education, then you would have expected ni jo boarding ka okalo molo jo day. Jo day ga kendo dhi e mbalariany mang'eny oyudo mean score mamalo moloyo boarding schools man go day Nyando. Omiyo kamora mora ma ng'ato nitie ka nitiere level more concentrated school. And by the way, gimomiyo nyithindo mang'eny rem gin weche mag pesa gi. Nyoriembe obudho dala dweche 2 obiro last minute ni mondo tim penj gik manyo opuonj dweche 2 gi kate ok owinjo kati imiye mabugego no dhi osom ok somre winjre nikech giga bonde kisungu madwa ma japuonje matone down maber kinyalo understand. Kudo ka nyithindo mang'eny rem not nege fuwo but nikech dhier manie mier omiyo nyithindo kodhi obudho dala makoro biro mana timo penj kende nyako rem makata no riek machalo nade. Now program makoro an ge Nyando mara 1000 ni miyo ji te ni e classroom ji te kaka jabodeng nyo wuon yo chulo ne pesa mang'eny ni e school cha kaka meka mochulo 1000 gi bende koro ni e school ipuonjo gi the same curriculum. Okay, to bentiere kaka inyalo chungo nyithi skul kuom donje sikul nikech ka ikete Nyando ka tanto Nyakachna ka pod ji chulo mana school fees. Do nyithindo moko nyalo wuok ka Nyakach donje skul ma Nyando nikech be wan mane kiepo kanyo. Ketho ni kwano no koso kethre nikech kigo kwano gi nyithindo mane Nyando. To ka nyithindo moko wuok obiro donjo kanyo nikech nyocha ne aloso gi jopuonj keto bende awacho ne jonyuol. In fact ato nanyiso ng'eni mond Nyando te mago meka gin semeche ga mago meka ging'e koro nyocha nyiso semeche gi kik wadire ina piuse leng'ore onyuomi Nyando ka kama MP dewie samoro nitie nyathi owadu miweyo ka bondo ma dhiwe sikul nikech weche mag dhier kao nyathini bidag go ka mondo cham chiemba to som kinyodogo ger ka bondo tiende ni mag oketh kwano yo no kudhi ketho. In fact odhi loso nwa kwano nikech kane ichoko siling 1,000 to kamoro ne orem 1000 nikech chiemo ane makelo iwinja kata yud mana school for example an gi Lela secondary nigi nyathi 1,200 gi wiye. Sikul machalo Karanda for example nigi nyithindo 723. Sikul machalo Bunde ni kod 600 gi wiye. Reru
634. Koro sikunde gagi an atero chiemo commensurate gi nyithindo man kacha. Koro ok adwa dewo ni ere jonyando une muchiem ina winjo ni minu akudi kanye kabondo in dhi e klas idhi cham thuoni wan wakwano nyithindo mantie to wachiwo chiemo mantie. Kidi ahinya ni nyando kende mi lock out nyithindo moko to koro ok wager ka luo because at the end wadwaro ni piny luo nyithindo somo te. Piny luo odhi maber, piny luo odongore. Kidongori kendi e nyando ka to neighbor ni Nyakach ok odongore. Kinyo Nyakach mokethore nikech ne ok odhi sikul biro thago nyando ka. Makwe manu paro no koro kubi bedo kode. Koro wang'iye holistically kaka piny luo mondo wager ogandawa. Okay. To koro gini ko ng'iye matut ere kaka Kiharu kendo chako lokore nche na 1,000 koro bire 500. Mano good leadership. Mano very very good leadership. Ndindi no chake galufu. Kawuono koro kete siling 500 shillings. Ne nyathi ka nyathi. Kaito wacho menu be. Magi dhi tiyo. Momede nyaka chapat. Omedo chapat dichiel e dwe. Dichiel dwe tich abich moro kanyo mar giko dwe. Bende koro nyithindo bilo chapat e kor gweng'. Ing'eyo Kiharu ni Murang'a. Murang'a king'iyo jo mwandu duto te manie Kenya ka. Ing'ene gi ama Murang'a ka. Gite. Obed Munga, obed jadala umawuon kamwan koro watwake nono ni. Mano ja Murang'a. To gihero jotendgi. Inyalo paro sama ne watieko yiero 2022 to gavana margi Kangata noluongo jo mwandu te mathuchegi mokonea wadwaro areas of collaboration kuonde mwaremie kaka county koro udonje gi mwanduka mondo wakony Murang'a. Ndindi notimo similar thing. Ebe noluongo jothurgi te monyalogo. To konege ni apart from program na mara lufucha okoromo adwa ni uchako meda kiti moro kusemeda koro wayud kaka wadhi konyo nyithindo manyodwa we sikul ga jalufu ng'eny koro kete 500 koro gin ga lot of external support madhi e skunde directly. Piny luocha ka ng'iyo mos ng'ata manyalo golo pesa extra mondo kony nyathi kata mana ng'ata achiel bi rwaye ndi en ruecho mok inyalo to nikech thothwa bende yudo kata malo 99 mag piny luo wan joma nueng'o gi bet rep koro ok wanyal konya ahinya tiyudo kibiro Murang'a ka kama leadership oseluorore nyading'eny makanyo mwandu te ma Kenya ne dhi mana kuro yot negi ahinya mondo gidonjie programs gi omiyo kata manyando cha ayuarago mana koda kenda ng'ata achiel tamedo mbadi ma ja budget to gi migawo moro negi pesa mondo konywa tijcha. Ang'eni koro wach CDF ni mondo duoit ang'eni koro sadhi matek lakini nyaka winja ni koro gini wadonja ne wach mar siasa moro matin. Udwa riembo Sifuna? Pok interest moro bedo expressed ni Sifuna onego dhiyo. Kano ochakore toke kacha niyudo ka Sifuna no make statement moro omiyo samoro wan kaka jotelo nyaka wanona ahinya gik mawawacho nokonea en kaka secretary general obiro somo gik moko te momiye nosom makmana to moko bisomo en tiyo gi Ruto kanyo wadhi romo Kilifi wach maduong' nyo en kaka wadwarado gi parties mamoko mwaluongo ni like minds mondo koro wachak wuoyo mar tiyo kanyakla. Mane manyo wa feature prominently a statement manyo wango. Sifuna nyo preempt ni mano gima nyo nyaka dhi wachi. To nose wacho chon ni mano kende moko bisomo. Koro nyo okonyal biro mondo som gima nose mano nyiso no he shall have walked back on a promise mano make. Emomiyo nyo okochopo. Makata wach mani oro ni okwayo ng'uono ni nene na hepo hepa. Ng'uono to nyo okwayo kanyo wacho ni ndego yombe. Ndege wang'eyo ni nyaki chopa nawa earlier. Uyombi nade. Koro to aselime odake ti airport. Mandege ma yombe to. Ndege manye nyalo yombe
taparo ni ne yudo tek but gima nowacho cha ema ng'e ni nyoduogo kendo koro chako chame to kata kanyo ji gombaka apologies genyo party leader okelo kaito ji odonje twak ka twak orumo wach moro ne Sifuna go Sotsi both honorables ni onego bed replaced mano nyoko wuok ing'eyo ne gima jakomo gore ne ahinya the late jakom and chunyo ywe mayom en democracy jakom ne konia okobi yie gi pachi to yie defend to death thuolo mari mar wacho pachi no iwinjo mano ne jakom mokete pek mang'eny ahinya omiyo wan bende party wa mar ODM ji biro gwenyore paro to pachi no ok wanyal thung'i ni kikiwache nyaka wami thuolo malach mar wache kaito wan bende wapimo ni korwa koro ka koricha ni kod weight molokorwa koni to koro tinwa yie kodi to gima gombo ne oganda na ong'e omiyo na mor kiluonga ka mondo awach dholuo tinde be wadhomndi kodi kocha juma biro pod wadok mana kono kendo abiro biro ODM ne babo loso motegno e Kenya te emo miyudo ka wan gi MPs everywhere mwadhiye sama nyoja komo wewa ka wan gi arrangements moko matin gi Ruto gima nyok clear en 2027 makata ka nyoja kom dhi nindo to statement moloso mogik publicly en ni ng'amo wacho ni ODM ok nyal bedo gi candidate 2027 ng'amo wacho ni wan wasechako yalo weche mag 2 terms and then notigo kowacho niya ni mago gik manyaka ji bed piny mawuoye emomiyo Oburu nyokawe gi kanyo Dr. Oburu the new party leader ni kar wuoyo cha koro walosa ne aput ma jopiny miyowa teko mar mondo mi wayie wachak twak gi parties moko party mwadwa chako godo twak en mar William Ruto kama ne jakomo weyowa nikech ing'eyo jakom left us somewhere ok dang' iwachna niya wan to jakom nyosewewa gi Ruto ka lakini wagocha ne jakachagwa ni wawinje ne gima en go ok ikwongi chako gi manyo weye mondi koro mane modhi timo ka winjruok ok odhi otimore ma bende ok ane gima dhi monowa winjore gi William Ruto eka koro wabiro dhi party mamoko to dhi bedo na matek nyase nyiso party leader ni en ka ginyalo wuok e mar Ruto ni gidhi kaka chagwa nikech gin ariyo kende ma wan godo sani moro magiluongo ni United Opposition mabe onge gima United kacha gichena Gema Gikuyu Embu Meru Akamba Association mane nitie chon cha mane thago jaluo cha emoduogo kendo koro nika ema giloso koro giluoro ni Matiang'i ogwele iye ng'ama ok Gema bende no ka bende stead ne party cha ok otegna en na Gema koro nyase kwero daktari jakom nyowewa ni wawuogi Ruto ka ka kinyi dwa gola na dhi wa Munyoro mano wacho ni sirkal kolosi to nitiere jomiluongo ni shareholders ma kionge shares to kanyo onge gimiyude pi ok kunyi ni ndaro ok losi minister ok yier muwuok e gweng'u nikech uonge shares nyase kwero daktari ni ka gidhi wuoyo gi wa Munyoro to dhi kende an ok adhi to koma wantie ni ka gidhi gi penja na bede achiel kuom migepe moko manyalo gundho sirkal mwadhi loso kanyo tanyalo dhi magiyuda mana ka nasibe to ng'at ma kiny koselos sirkal to dwa gwetho Kenya long tribal lines dhi bedo matek point mana akelo jakom nyocha loso party ni motegno e Kenya te sama kiny jowuoyo makombe te wuok kata kuom ranyisi odhi coast te kech ODM ni kuru motegno kata gidhi Turkana te kata gidhi Masaini kuma nyoja komo we kata Western nikech Western bende ODM nyo otegno to kodewo oganda nani kanyo an ge problem kendo adhi theko mapoko dwaro yudi tiende niya kata ka kiny wadhi e negotiation kaka ODM dwach oganda luo nyaka kwong tel kacha an ng'eno nyuola jaluo Kenya berte president bokadwa chung sani maybe later to sani to oganda luo nani ema gombo no yud gimoro ka kiny wadhi e negotiation magi yie chiwo kombe kia kama Ouru nyome kombe moko ka mane ineno ka Ruto dhi olime
Ichaweri. Bang' dala par osom jadek moko modonje cabinet. Wuod mang'acho kaka nyithi dala gite. En mana Kinyanjui Lini, to en mana William Kabogo, to en mana Mutai. Iwinjo? Jodala gite. Ok awach ni ODM bende kiny watim kamano, to anyalo wacho nadwa joluo mang'eny mokwongo molo kuonde gite. Nikech wawuoyo dhier makaluo, which will take us a lot of time to heal. Mondo mi jaluo bendo teme kagima dwa biro machiegni gi joma osedongoregi. No oganda luo cha nyaka ting'e malo. Nitiere gimoro nochak ka Equalization Fund ma bende thothne nodhi North Eastern, ma bende was challenged gi Council of Governors kane gitere court kane gidwaro ni gin ema gi administer pesa chand not national government. Equalization cha ne ting'o kuonde machalo Turkana gini, Mandera, Wajir malo nikech owegi chien mang'eny. Koro wan bende oganda luo mondo kiny wayud ng'ama ting'o wa level ma koro wadwaro mogo kuyogi dho pod dhi budho, but manyalo ting'o wa ni joluo mang'eny nyaka sokacha mabedo cabinet secretaries in key positions. Mbadi nyo odonjonwa e treasury. Hallelujah. Kanyo wamor go mabor. Wadwaro jogewa migepe machalo agriculture nikech thoth jothurwa gin jopuro. Aidha opuro niang', opuro michele, opuro rech, opuro gik machalo kamago. Kany kuondego key positions nyaka kiny mi jaluo. Kato ma ok ki ahinya be wabiro pogo jogewa mabende ose support wa mondo jaluo cha obede ka gima dwa bedo equal gi jowa mamoko. Nikech jo coast ntiere wach moro Joho aneno ka wach ni wuok mang'eny. Aisha Juma no wuoye, Mishimboko bende no wuoye ka wuono ni kama idhi go e mbakano ka Joho onge tuo wuok e ODM. Useyiero joma dhi loso to kosa ang'o miyo kuro nitie koko moro yo Nam Chumbi koni. Samoro nitiere jomioro mondo odir kidi e niang' mondo ne le mawuok e iye. Aisha Jumwa nowe ODM maloyo higni 10 mokalo. Ne walemo kode to wedi nodhi e UDA. Mabe kujo chon nikech ne ok apar kong'e tich ahinya. Ne kero kete kando matin. Nyore kaneno ko pare okete chairman mag gik moko mathindo thinde Kenya kagi. Kaka in Jakopere, ana jadwen. Kaka tini biye weche wa majadwen midwa pango wa koni osiepna nyalo chandi, idhi chungi e sao, dhi chando wa. Kaka koro Aisha dwa wuok e UDA ni dwa nyiso wa gik monego watime ODM ka, dhi chando wa kode. Mar ariyo, kanyocho yierogi mondo gidhi e cabinet. Chik Kenya wacho ni ng'ata miyiero dhi e cabinet must be apolitical. Tiende niya ok itenore gi party moro amora. Nyochuno gi Honorable Mbadi, Honorable Wandai, Honorable Beatrice School, Honorable Joho, Honorable Paranya mondo gindiknwa barua kaka chama ni waweyo offices wa kendo waweyo bedo members mag ODM. Nyo gindiko barua. Sami chuno wania ni Joho nyaka bed party leader mar ODM. Oye resign mar mondo mi obed cabinet minister mondo koro duog walar kode kom mar party leader. To nikech party leader bende waonge vacancy. Oburu no se puodhe gi National Executive Committee. Oburu puodhe gi management committee maro party. Oburu ni nyo se puodhe nyaka gi National Governing Council. Manyocha watimo Mombasa cha. Kane wadhi ODM at 20. Omiyo se puodhe gi processes gite. At what point makori kelo Joho dierwa ka mabende cabinet minister mano ose resign nikech nodhi kao slot mare mar bedo minister. Koro gin samoro weche moko midwa chap godo wiwa makapok iduoko te kuongi nono ng'amori. Nikech Aisha ok walem go koro ok dang' obokre nodwa pango. Nyochiko wach mogik miwago sa koro dhi matek. Ai apenji kendo. Gini osebana rumo. Ketho gini. Gini ber. Gima nyalo wacho ne oganda luo en ni Nyasaye nyokonyowa. President ma okwago ne ombulu nyoyie gwelo nyithinde wa moko. Wan kacha gi Honorable Mbadi matimo tich maber mapok odwaro yudi. Wan kod Honorable Wandai chiwo sitima e piny luo. Makata sam wawuoyo kodi ni timo na maximization mag transformers e Nyando kata si Opiyo Wandai. Wan kod jogewa machalo Raymond Omolo modilnwa gi weche mag arita kwe. Ma nyo giyudo mitokni 500 gi 91. Nyo osekona ni slots moko dwa tero mag polise ka
mondo bede police stations mathuro kanyaka mathindo dhi yudo geche. Koro nyithindwa adekgi are very key at development makaluo. Wan kaka josiasa kaachiel kod jopiny wamigi support. Ka kiny wamiyogi support to ker dhi bedo kodgi gi confidence. To kwa keto ni wagwere kodgi to ker biro koni kara mage manopokla inyalo mana golgi. To kogolgi ere assurance ni kiny kamba diwuok e treasury to jaluo moro emime onge nitie. Ere ni ka koro gol ng'anene Wandai to ng'ama dhi pogo sitima ochako mi jaluo moro. How sure we ni ka kiny omolo wuok kacha ka security ma bende nyose kono dhi tiaro locations mang'eny thurwa kucho edhi bedo split bedo ariyo kata adek to sub location bende medo mathoth mbele ka odhi timo mondo koro tije bende wachiw to serikal bo bed machiegni gi jopiny. Sama na baro kadibo bedo sub county na ng'eyo ni gige serikal mang'eny itimo through the sub counties. Kadibo ane mapogo jopiny ong'eyo kendo sani kikawo polise gidhi kacha direct. Yorgi apart from nyando mitima wasi gin koro gidhi Rabuor, obed jo NYS, obed jo military, obed jo puonj kindiko chon ni nywando wane nyando tinde gindiko kaka jo Kadibo. Omiyo nyithindwa gi ere kaka wamiyogi support mondo gibed gi strong foot a government manyo gwelwa mabendo bolo nyok wachiwo. To kaka wa strengthen gi ahinya en ni kakoro kinyo go firimbi ji doke debe Ruto to nyondikogi nyithindwa wachak wadwa manyiso Ruto ni rach ni miyo nyithindo ti nyithindo mok wadwar wan wadhi ka wamunyoro yawadang' wabed joneko machalo nade pinyni. Omiyo nyithindwa gi wadhi tegou wadhi wuoyo gi Ruto motegno gik ma joluo dwaro wadhi wacho te ok mana positions kende odhi gero no osiptende adi second term ne wadhi yudo companies factories adimi dhi ger thurwa obed EPZ obed ECZ ka wadhi yudo gi adi e piny luo. Erokamano. Mane kama weche numero ni erokamano ahinya mano Mheshimiwa Jared Okello jaod bura Manyando wadwaro ni hayo maber gi siling 1,000 dong' winjo ka koro nyalore joka mang' ni ane mawacho gi maonge nyaka koro winje maler. Telo kuyiero tuyiero jatelo makare mobedore nikech kiyiero jakuo to nyaka kwali kiyiero jalweny be nyaka goyi awacho koso kawacho bas wawegi kanyo joka ma erokamano ahinya kuom keto bedo Ramogi TV ka ndian kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach ndendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unindo maber joka erokamano osiepna. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com.